Ramogi kamano kuom medo kete Ramogi TV telo mar ariyo maweche manyien mag ang'ichwe telo ni wachako kod nonro mabende duol makedo kod mibadhi EACC ne oyango ni duol makedo kod mibadhi EACC oyango nonro mar mibadhi magitimo e counties makaluo ka county ma Homa Bay en achiel kuom mago masani EACC nono buge mage mag omenda mane otigodo e piny owacho mokalo kamiyango ni mibadhi ne obedo e kind dwe mar adek higa mar 2013 nyaka dwe mar aboro higa mar 2022. Kotenore kod mano, gin nonro mage ma EACC timo kotenore kod ma e county ma Homa Bay. Odang'iyo moko kuom gigo kata mibadhi mewacho ni gilak seche gi EACC timo e county mano ma Homa Bay kowuok e higa no mar 2013 nyaka 2022. Ka ochako kanyo en nonro mabende itimo kanyo en ni EACC timo nonro e wi mibadhi ma shillings million 348 mechich ni ne ogwenyore mano e lwedo e weche mag tok chik kokalo e gedo mar od buch Homa Bay higa mar 2018 2019. EACC timo nonro mar yango ni to omenda maromo million 348 ne ogwenyore ne otigoro nade e weche mag gedo mar od bura ma Homa Bay higa mar 2018 2019. Bende EACC timo nonro e omenda maromo shillings million 10.2. Omenda gi macho ni ne otigodo e chulo jokanyo mag od bura mane timo limbe ma Mombasa. Wacho ni kinde piny owacho mokalo no jogo bende nitiere od bura mano ma Homa Bay e dwe mar 9 higa mar 2018 omenda maromo shillings million 10.2 ne otigodo Rietha. Ikina bende ne otigodo e weche mag chulo jokanyo mag od bura e limbe mane gitimo kaunti ma Mombasa, gwenge mag Mombasa. Ka wadhi nyime, nonro bende gitimo machielo en nonro ma omako shillings million 89. Maendi iwacho ni otigodo e chulo jotich ma bandia, jotije ma nyawawa, ma wacho ni gin jogo mane iyango ni ichulo to ok ondik tich, jotije ma nyawawa mane otim e kind higa ma 2015 nyaka 2020. Matini jotije gi gin mago mane ichulo to ok giti, jotije ma nyawawa kata mbandia ma omenda mane otigodo kanyo gin shillings million 89. Bende EACC timo nonro kotenore kod omenda maromo shillings million 667 chigni nukta 8. Iwacho ni maendi nowuok e apisi mar governor gi migawo mar omenda kod weche mag chenro. Omenda go ok nyal yang kaka notigodo e yo makare to kod kaka ne gigwenyo lwedo koni kod kocha e tijegi mane gitimo e kinde higa mar 2016 nyaka 2017 ma omenda makore lachno mar million 667 chigni nukta 8 ne otigodo e county mano ma Homa Bay. Kawadhi nyime, bende EACC timo nonro motenore kod omenda kanyo maromo million 42.2 gima mok mabathego miwacho ni ne otigodo e chulo sara nyadinuoya ne moko kuom jotije e piny owacho e kaunti ma Bay. Matiende niya, nitiere jotije mane ondik tich kata kamano ne ichulo gi omenda nyadinuoya. Kichule osara seche moko ng'ato ichulo nyadiriyo kata nyadidek e osara monego yud dwe ka dwe. EACC nono kaka ne otigodo omenda maromo shillings million 42.249. Jogo mane gin jotich mondiki kata kamano nichulo gi omenda nyadinuoya mokalo kako onego bed ni ichulo gi omenda. Bende wantiere kod wach mar million 38.19 kata nukta 2 kako chalno ne otigodo e register mar chulo jotich higa mar 2014 nyaka 2017. Nitiere register mane oket kanyo ma jogo mane bende ndiko tich. Nitiere kaka omenda ne ogwenyo lwedo e yo mok ni kare ka omenda maromo shillings million 38.2 kata 19 gin magi mwacho ne ok otigodo e yo makare kata ok nyal lundach kaka notigodo e county ma Homa Bay. Ka wadhi nyime, nitiere bende weche motenore kod omenda ma romo shillings million 70 gin mane otigodo e hola mag ng'iewo udi gi nyamburko ne jotije e od bura. Kaendi nitiere weche motenore kod hola bende miyo wacho ni MCS kachiel kod jogo matiyo e od bura ma Homa Bay yango ni omenda maromo shillings million 70 gin mago mane ok otigodo e yo makare e county ma Homa Bay. Biro paro ni nonro gi duto gin ma itimo kotenore kod
piny owacho ma okalo e kind higa mano mar 2013 dwe mar adek nyaka dwe mar aboro higa ma 2022 duto ma bende EACC dhi nyime kod timo nonro e kaonti mano ma Homa Bay. Kawere gi weche ma otenore kod nonro